Nyakwara Mugejuanga lokrok mar chal mar kor lwasi kinde mang'eny wasebedo ka waneno ka kelo midhiero e sectors mopogore opogore. Kata kamano lokruok ma kamano bende osebedo ka kelo lwenje e kind oganda obede gwenge mopogore opogore. Lwenje moko nyalo bedo lwenje e kind le mag bungu kaachiel kod dhano, kata lwenje ma bende nyalo biro e kind jogo ma odaka e kuonde ma wanyalo wacho ni nitiere oro kata nitiere noka mano mar chiemo. Ka waneno ni kaluwore kod lokruok mar chal mar kor lwasi nitiere gwenge moko mwayudo ka nitiere medruok e kuo mag jamni kata kuo mag dhok e gwenge mopogore opogore. Tang'o makelo magi to ere kaka inyalo keda kod lwenje makamagi ahinya to mikelo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. E chenro mar mine wacho otieno makawuono Nyakwara Mugejuanga antiere kae kod wendo Sally Owuonda ma en jalony e weche mag lwasi mar mondo mi opimnwa ne ni to lwenje makamagi ang'o makelo gi hie to inyalo tiek gi e yo machalo nade. Oimore Sally iriyo nade kendo machiegni e twak e chenro mar mine wacho. Erokamano Joysario maber. Machiegni twak otieno makawuono. Erokamano. Wang'eyo ni nitiere lokruok mar chal mar kor lwasi kendo wanyalo wacho ni mane achiel kuom midhiero ma wan kaka jo Kenya wasebedo ka waneno ka nitiere gwenge mopogore opogore pacho kae. Kata kamano ere kaka lokruok mar chal mar kor lwasi kelo lwenje ahinya to e kind oganda mopogore opogore kata wanyalo wacho ni gin oganda kaka gwenge mage mathoro bedo kod lwenje makamagi mikelo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Lokruok mar chal mar kor lwasi ok obeda beda wach matinde en gima timore but en gima wuon wadak godo. O affect kaka wanyalo dak kaka wan gi kaka wadak gi jok mamoko. Iyudo ka Kenya ka sani nitiere weche mag arita kwe ma wach mar lokruok mar kor lwasi kelo weche mag insecurity. To kuonde ma gigi timore ahinya gin kuonde ma samoro waluongo ni marginalized gi dho ngere. Kuonde ma samoro dongruok pok obet sana to samoro binyudo ka dongruok nitiere yes but gin kuonde ma bedo gi oro sana iluongo ni ASAL, arid and semi-arid areas. Mwayudo gi ka bende gintiere northeastern parts of Kenya, tiyudo ka samoro bende kata Rift Valley yo Baringo kucho gintiere. To kati Nyanza bende nitiere kuonde ma wang'eni mang'eny kabisa ma weche mag oro bedo problem. To chal mar kor lwasi miyo samoro kuonde ma wawuoye mang'eny ahinya gin weche mag dhok, weche mag kuo mar dhok. Iyudo ka seche ma nitiere oro sana jibiro kuma nitiere gi lum. Koro gibire gwenge mantiere gi lum to gidak to samoro iyudo ka jok mi ikonyo gin gichero kaka ginyalo bet nika seche ma koth koro chwe to giting'o giwuok gi dhogeu. Koro mane makelo lwenje mang'eny ahinya kuonde goeko. Lakini kata mani Nyanza weche mar lokruok mar kor lwasi osekelo lwenje mang'eny. Nitiere lwenje mar oganda matimore e pi. Masa moro okwasebet kwa link gi lokruok mar kor lwasi. Nikech wach mar lokruok mar kor lwasi miyo pi bedo maliet ahinya. To pi kobet maliet to rech bende okohero kuma pi liete. Rech ringo dok iye kuma pi nyalo betie mang'ich mondo ginyal survive. To seche ma gimedo donjo iye wabe kaka dhano nikech rech be mwadak godo e nam lolwe kanyo. Waringo wamedo dhi iye kwa dhi manyo rech ni. To seche mineno kwa dhi iye nitiere territory. Nitiere kor ng'ato ka ng'ato ma ji lupe. Mano koro kwang'iyo e boundaries mano kwatiyo kod ranyisi kata piny Kenya kod pinyno mar Uganda kata pinyno mar Tanzania. Nikech adira kinde mang'eny Sally wajaneno kata ka jolupo mawuok piny Kenya ka iwacho ni nomakgi nikech ne gikalo tong' gidhi korka Uganda kata Tanzania. Nikech manero nitiere mar pinje mar Kenya, Uganda, Tanzania nikech ibende rech ni manyaki dak godo. Koro kidonjo iye kucho kidhi manyo rech iyudo ka nitiere shida. To senje moko bende iyudo ka rech pi okokoni bedo maliet to samoro bende nikech liet ma wamedo bet godo pi mamalo bet maliet moingo pi mapiny. Pi mapiny bet mang'ich koro rech medo dhi iye piny kabisa. Koro mano tiende ni idwaro tools gik lupo manyasani mondo mi chopie rech mani piny kabisa ni. Lakini kaka wan jowa samoro wan pod onge gi gik lupo manyasani. Koro iyudo ka few wealthy people mantiere gi gik lupo manyasani ema nyalo chope rech mapiny kachacha. Mano be miyo samoro kuo kisewinjo weche kuo mag gik lupo e pi en nikech an aonge go tambe rech ni manyaka dag godo. Koro miyo nitiere kuo matimore e pi kaeri gi weche mag gik lupo mamiyo samoro lwenje wuokie kata mana tho mang'eny osewuoke weche aina goeko.
Yes. To wanyalo wacho ni weche makamagi adira to waneno gi obede gwenge go wanyalo wacho ni gin kuonde ma kinde mathoth nitiere oro mang'eny ahinya to mana kaka ipime yo makare kata gwenge magwa mago makaluo to ipimo kanye yo makare kaka seche moko jopinya nyalo bedo kod rakruok gi wegi to bende sali wajaneno ka kinde moko waneno kata ka nitiere kata le moko mago modak e pikacha inyanya to masira makamago thoro timore e gwenge magwa makaluo ineno kata karao seche moko wuok e nam kacha obiro kama ji odake seche moko biro manyo chiemo ang'o makelo magi to ere kaka inyalo geng'gi? Wayudo ka nikech lokruok mar kor lwasi rech odok matin koro jowa samoro waneno ni wabe wadhi watim farming koro nikech idwaro pi mitimo godo irrigation to ineno ka kidhi mabor to kelo pigno bedo matek koro tie aora kae tie nam kae rima pi odok chien matin te ma wabe koro waketo puothewa mag mwapidhe kata oduma kata marieba kata bel koro yudo ka wa encroach wadhi wakao kuma rao wakao kuma le onego bedi ni margi wa encroach to nikech wabe wadwaro survive nikech wabe rech koro onge mar longo to piny be otuo koro kuma wanyalo time pur nyaka watim pur kuma wanyalo yudo pi mayot mwatimo go irrigation so mano one of the problem matimre kanyo ero e yore mag kaluo to ken kaluo kende kata king'iyo mana Laikipia watimo research Laikipia 2022 wayudo ka tinde liech odak mana gi ji e gweng' nikech onge pi kuma gin koro ni onge pi kuma gidakie mapile koro gibiro e mier manyo kuma ntiere pi maginyalo modho koro pi ma jopiny tiyo godo e miere go e kemiyudo ka gibende gibiro gidwaro ni gimodhi nikech gibende nyaka gidag gi pigno koro mano eri yudo ka koro en lweny moko en e kind dhano gi dhano but koro en kind dhano gi le ma bende osekelo tho mang'eny ahinya. To ere kaka wanyalo tieke weche makamago adwa wachak kod kuonde ma wanyalo wacho ni gin kuonde ma jabedo kod oro mang'eny ahinya ere kaka inyalo tiek weche makamago nikech iyudo ka adira weche go mago mag kuo mag jamni yudo kata ka ji biro kwele yudo ni jomoko jawito kata ngimagi kalure ni en rakruok moro ma jabedo e kin kata oganda dhoudi mopogore opogore en ang'o minyalo tim mar mondo mi oduoka ne piny weche makamagi kata obedo ni nitiere lokruok e chal mar kor lwasi to kiko kela lwenje mathoth ahinya e kin jopiny to en ting' mar ng'a mar neno ni oreso jopiny kowuok e lwenje makamago? Gima nyaka watim en gimiluongo ni climate action. Tich mar climate action mar gima nyalo konyo mondo mi koth obedie to ochue kaka onego chue seasons malongo en tij ng'ato ka ng'ato. Ok wanya wene sirkal, ok wanya wene NGO, ok wanya wene chief. En ng'ato ka ng'ato nyaka wuog oko nitiere part minyalo play. Emomineno ka president wa owuok gi project milongo ni 15 billion trees mondo mi tree cover wabede gi yiende mang'eny to kata wan king'iyo kuonde ma yiende ng'eny yudo ka koth chwe koro ang'o mamonowa mondo mi wadonjie wi project ni ng'ato ka ng'ato kawe kaka personal initiative ma pile ka pile sasa ma koth chwe tiwuok oko ipidho yien kata nyithiwa matindo be wapuonjo importance mar pidho yien. Apart from that nitiere wach mar equipment mana wacho ni jomoko onge gi equipment mag lupo nikech gige lupo go sani koro nyakiti gi manyasani e kichope pi ma piny ma rech koro dhiecha nitiere need mondo mi serikal gi jogo ma jo development partners NGOs mondo mi support jogewa omigi milongo ni subsidy waduoke bech gi piny mondo mi jopiny onyal afford. Nitiere jok mosechako timo mae nitiere counties ma already osechako timo subsidizing nitiere jo development partners World Bank, World Fish, IFAD ma already timo maeri. Koro mano gimonego bedni wakao kendo watimo to bende nitiere gimilongo ni livelihood diversification kiko koro kik wabed ni warilai mana rech mantiere inam kachacha kende wanyalo timo cage farming mabisa ni ji osedonja ahinya e nam lolwe to watime yo ma ok dhi ketho nam to bingeni e cage farming kanyo asali rekomene nya kuom kili wang'eyo ni kaluore kod lokruok e chal mar kor lwasi inya to e cage farming kanyo e kinde mokalo chien bende wasebedo ka waneno kata ka jolupo bende ywak kaluore ni rech maggi bende tho
to bende gin ga rech mathoth ahinya. Ineno ka gichiew gokinyi kidhi e cage ni kacha tiyudo ka rech magi duto otho. Mano tinyalo konye yo machal nade nikech ang'eyo ni mago bende ikelo mana kod wechegi mag climate change. Tho mar rech manie cage samoro bende en the same thing mar pi. Iyudo ka pi mamalo koro liet, pi mapiny ema ng'ich, koro oxygen ok donjne reche. Koro pod en the same thing monego bed ni watimo actions maoko mag wa reduce kata chemicals bende mwatiyo godo e puothewa ma bende samoro iyudo ka ringo donje i pi biro ketho pi ma reche gi eki survive on. To bende moko bende yudo ka en mana chiemo kit chiemo mamiyo rechewa e cage nikech odwaro a lot of dedication. Odwaro ng'at midonjo godo kanyo mitiyo godo okawo tijno kamare. Maseche imiyo reche chiemo en sama chalre to amount bende ong'eyo omiyogi to wiyo ok wil. Koro nitiere a lot of nini ma idwaro kanyo to bende kata mana lony. Koro ningo bedni bende wantiere gi training wasiko kwa miyo jowa. Apart from cage nitiere fish ponds bende ma bende another way of diversifying. Mwaneno kata Homa Bay nitiere jok magikonyo magi support Homa Bay County to kata Migori County nitiere joma support to mondo donji otim weche mag fish pond mondo mi wati kanyakla wasud mbele pamoja. To bende apart from that oningo bedni wanyalo ng'eyo ni kata mana pur ija lupo lakini timo pur be seche mar rech odok piny masa moro kata namo lor to pod intiere gi gige ni mitimo godo pur minyalo dhi godo mbele kendo inyalo rito godo familia ni. To apart from that and above all oningo bedni waluwore watiyo together in an inclusive way ni ng'ato ka ng'ato ong'eyo role ne mar kwe. To kantiere committee mar weche mag kwe kata rita kwe wakelo ji te nikech ng'ato ka ng'ato nitiere gi idea monyalo kelo. Obed ng'ama dhako, obed jogo ma yudhe, obed jogo ma rong'onde kata iluongo ni persons with disability. Wakel ji te mondo wawinjre. Ing'isa ni thuolo marwa mano mi otieno ma kawuono serumo. Sally wach ni mogik ka watieko ahinya to kaka inyalo jiwo jopiny modak e gwenge ma wajathoro neno ka lwenje wuok kaluwore kod wechego kata mag kuo mag jamni kalore ne koro gimanyo ka seche moko jamni mage osetho nikech kata kech nikech oro koro manyo kuma onyalo dhi kwale moko mar mondo mien bende obed gi moko kachiel koda seche moko jogo ma seche moko beda koda kata jogo ma seche moko puro machiegni koda nam lolwe koro miyo karawuok kacha e pi to biro ketho jamni ketho cham magi mane gisepidho. Gima nyalo wacho en ni ng'ato ka ng'ato okaw patik mamare mondo mi ensure ni watimo gima right nikech pile do ka wan kaka dhano obo wacho ni sirkal onego tim kama to in kaka an individual bitimo the right thing monego bedni timo. Koro onego bedni wan owuon wabed jok ma honest kendo wakaw accountability on our actions to wang'iyo ni giminyalo timo gimitimo no be ober gi dhano be odhi konyo dhano ma idak godo to be odhi konyo pinywa milongo ni planet. Koro anything minyalo timo ing'ini okonyo dongruok mar dhano to konyo dongruok mar pinywa pile ka pile. Erokamano ahinya Sally Owuonda jalonya e weche lwasi kuom kawo thuolo mar otieno ma kawuono mar mondo mi bi wabed kod twak maket kod mae mar neno kaka wanyalo rakore kod lwenje mikelo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Nyakora Mogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachope giko mar twak marwa e chenro mar Mine Wacha. Akaw mana yueyo madundo gisani kaduogo tadhi mbele kod weche manyiena magoimore kik idhi mabor. Discover faith, history, and culture with View Travels Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail. Visit Sacred Cathedral.